Nyakwar Mgajwang' dakika en 10 tok saa 3 mar okinyi. Chenro mar mbaka oromo chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Achak gi chal mar fwambo bang'e abiro bedo katayi e twak e chenro mar mbaka oromo. Chal mar fwambo gin weche mwaluwoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Wachako anena gi wach matimore e kaunti ma Migori, alam makende ne ringre Dalmas Otieno. Odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang' e kanisa ma Kopere mano ma Don Bosco mantiere buore Nairobi ka, ringre Dalmas Otieno notimne alam makende. Odiochieng' ma kawuono bende ringre Dalmas Otieno Anyango ibiro bed ka itimone alam makende e showground mano ma Rongo mantiere e kaunti ma Migori. Ka noromo kanyo saa 8 mar odiochieng'. Ka bende igeno ni jopiny kanyakla kod jotelo mopogore opogore biro bedo ka yuoro. Mano e alap mano mar tuke mar Rongo kar saa 8 mar odiochieng' ka Dalmas Nyakwar Mgajwang' e kinde thuolo mosekalo ne en jaod bura mano e kaunti ma Migori mano e kar chung' od bura mano mar Rongo. Motelo ne ik mare biro bed ka itimo ne kopo mogik Nyakwar Mgajwang' e dalane odiochieng' ma kiny ma biro bedo chieng' tich ang'wen e dalane mantiere Kangeso Kamagambo Rongo e kaunti mano ma Migori. Wantiere gi jafwambo marwa George Juma biro bedo ka luwonwa chal mano mar alam ne ringre mano mar Dalmas odiochieng' ma kawuono motelo ne kopo mare odiochieng' ma kiny. Kopogore gi Manyakoro Mgajwang', bende kepo mar obila, obila noselando ni kepo mar obila ibiro bed kitimo e dwe ma bende wantiere ni chakre chieng' tarik 3 nyaka rom kanyo chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 10. Omiyo kapok otim kepo ma kamano, odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne obila e pacho ka bende oluongo jofwambo ka bende gibiro bedo ka giloso kotenre kod kepo mag obila odiochieng' ma kawuono, chenro ma bende nitiere ahinya ahinya e kinde ma bende piny owacho chano timo kepo mag obila 10,000 mawuok e counties mopogore opogore. Bende juma mokalo ne osepedh nyaka e gazet kaka kepo ma kamagi ibiro bed ka itimo kuonde chung' od bura, kuonde counties mopogore opogore e pacho kae. Kepo Nyakwar Mgajwang' kaka nyisi ni biro bedo ka chako chieng' tarik 3 mano chieng' tich abich mar jumani nyaka rom kanyo juma mabiro mano chieng' tarik 9 ma bende biro bedo chieng' tich ang'wen. Ka koro intiere koda gombo mano mar bedo obila e pacho ka, ma e thuolo Nyakwar Mgajwang'. Idonjo ane e mbui mag oganda mar mondo mi ing'i anena recommendations, gik ma idwaro kapok ibedo obila e pacho kaendi. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono bende wabiro bedo kwawinjo ka ni duol mano mar National Police Service Commission biro bedo ka wacho ang'o motelo ne kepo mano mar obila. Gibiro bedo ka giloso kod jofwambo kar saa 4:30 mano mar okinyi odiochieng' ma kawuono, kendo gibiro bedo ka giloso gi jofwambo NPC Embakasi A Campus ma bende nong'ere gi chon gi nying mar APTC Embakasi. Kopogore gi Nyakwar Mgajwang', kawuono ka en chieng' tarik 1 dwe mar 10, bende piny owacho ne olando ni chakre chieng' tarik 1 dwe mar 10 mar higani kadhi nyime, nengo mano mar donjo mano mar neno bungu mago mag lee e piny Kenya ka ibiro bed ka imedo. Okang' ma kama Nyakwar Mgajwang' biro bang' puoth kod od bura maduong' ma pacho ka, ka bende od bura maduong' ma pacho ka bende nopuodho dwaro mar mondo mi med neno ne, nen, med nengo neno lee mago mag bungu e pacho ka. Mano kaluwore koda Wildlife Conservation and Management Fees Regulations mano mar higa mar 2025. Okang' ma bende od bura maduong' nopuodho chieng' tarik 25 dwe mar 9. Po nono ni in ja Kenya, Nyakwar Mgajwang', kata iwuok e pinje mago mag Afrika ma ugwe, bed ni samoro iwuok kata mana e pinje mago mag Afrika gi mago mag non-residents, iwacho ni nengo opogore opogore. Ka in ja Kenya to idwaro limo kuom ranyisi idhi Nairobi National Park, ibiro bedo kichulo siling 1350. To kiwacho ni in East African citizen, iwacho ni ibiro bedo kiwuok idhi e national parks, mano kuom ranyisi Nairobi National Park ibiro bedo kichulo siling 1000 mar mondo mi idhi. Par ni ma en okang' mokwongo e kind thuolo mar higni 20 mosekalo ma bende koro piny Kenya loko nengo ma kamagi. Koro po nono ni samoro idhi kata mana e wildlife kacha ka dichulo siling 250 kiyudo komede en kaluwore koda puoth ma bende od bura nopuodhogo mar mondo mi med nengo mago mag neno lee e bungu mopogore opogore. Ang'e ni okang' ma kama osebedo ka nyoyo paro mopogore opogore kuom oganda. Kata kamano chakre odiochieng' ma kawuono nengo mago mag neno lee mag bungu ibiro bed ka imedo e parks mopogore opogore. Ok kata mana national parks kende, reserves, sanctuaries e kind mamoko. Kopogore gi mano, bende chenro motenore kod weche mag thieth bende odiochieng' ma kawuono nitiere romo mano mag mar tego chanjo mano mar HPV e pinje mag Afrika. Romo ma bende dhi nyime e magawa moro buore Nairobi ka. Romo ma kamano nochako kar saa 3 mano mar okinyi. Migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka kotudre kod GPA-go, kotudre kod mbalariany mano mar Antwerp kanyakla kod London School of Hygiene and Tropical Medicine. Odiochieng' ma kawuono nitiere koda romo ma bende ywayo pinje 22 mantiere e pinje mago mag Afrika. Giloso kotenore kod tego kawo chanjo mano mar HPV, mano mar thiero kedo koda tuoche mago mag kansa. Kopogore gi mano, bende riwruok mar oganda Luo e pacho ka bende odiochieng' ma kawuono gintiere koda romo. Iwacho ni jodong oganda Luo, jodongo mantiere e bwo riwruok mag jodong Luo, ahinya ahinya mantiere e kaunti mano ma Nairobi, kotelnegi koda jaduong' Tom Odongo, bende oluongo jofwambo gidwaro loso kotenre kod ber mano mar riwruok mano mar oganda Luo. Giluongo romo kar saa 5:30 mano mar okinyi odiochieng' ma kawuono, ka bende kama bende gibiro bedo ka gitwak gi jofwambo en Makongeni Luo Council Office mantiere buore Nairobi kae. Koro wawinjo ane ni jodongo mago mag oganda Luo buore Nairobi gidwaro loso kotenre kod ang'o. Giwacho ni en dwaro mar riwo wi oganda Luo kanyakla. Atieko ane godiochieng' ma kawuono en odiochieng'no ero makende mano mar hingo odiochieng jodongo Nyakorom Gajwang' nyasi ma bende ibago higa ka higa chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 10. Odiochieng' ma kawuono ka ibago kendo ihingo odiochieng jodongo. Aneno kanyo ka theme gindiko kanyo gi dholiech all the persons driving local and global action, our aspirations, our well-being and our rights. Iwacho ni jodongo bende nitiere koda ratichgi mana kaka dhano moro amora Nyakorom Gajwang'. Omiyo nyasi ma kamagi buore Nairobi ka idhi bage kanyo. Ahadi Kenya Trust biro bago romo ma kamano ka gitudore koda riwruoge mamoko, romo ma bende gibiro bedo ka gibago PC Kinyanjui Technical Ground mantiere Riruta buore Nairobi. Ang'e ni e gwenge magwa mopogore opogore Nyakorom Gajwang' obed gwenge magwa ma Kaluo, odiochieng jodongo bende ibiro bed ka ihingo. Duto te wabiro bedo kwa luoni. Adwaro mar mondo mi atieke gi kanyo Nyakorom Gajwang' weche mwaluoni mopogore opogore ma bende ibiro bedo ka timre kapok oromo saa 5 mar onyango, wabiro bedo kwa nyisi achiel kachiel. Mano timre kwasetieko chenro mar mbaka oromo Nyakorom Gajwang'. Bed gi ng'eyo ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago. Ang'ich welo kanyakla kod Oimore. Akayo matin aduogi twak e chenro mar mbaka oromo.